Amosi na misawa kamara maitire janeno mar kalati video chini ni makawuono mar tich ariyo tarik 10 dwe mar ariyo higa 2020 kod auchiel machiegni e weche manyien e kidieny mar diero odiechieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka wechegi kibine nyalo luwo kokalo e mbui mag tudruok manido Kala TV Live, Facebook, X kaachiel kod YouTube bende gwelo kanyendo @Kala TV Kenya. Wachako kod akaunti ni ma Kisumu kama wayudo ni jotelo e duond buch siasa mar ODM owuok kaluo koro kwayo oganda luo kaachiel kod johera mag duond buch siasa mar ODM mar mondo miyo yiene ni gitie tich achiel kendo gibedo kanyakla motelo ne yiero ma higa manyien mar 2027 ka giwuoye kinde nyasi moro mar liel seme sub county ni ma Kisumu. Jotelo go koyango ni manende ka oganda luo nyalo wuotho kanyakla e weche giko mag siasa kaachiel kod yudo chenro giko mag dongruoge mana ka gen kanyakla mana ka kichako nwa diro odiechieng' kod jafwambo marwa Justus Adoyo. Moko kuom jotelo mawuok e Kisumu County sento koro wuok oko kendo kwayo oganda luo ni ka giyie to giriwre kaka oganda kendo gitie tich achiel ahinya te bwo duond buch siasa no ero mar ODM. Ka bende koro gitielo ni mae kaka koro ibro ne tekregi kaka oganda ahinya to koro kodong' mana dweche manok to oganda dhi yiero ma higa 2027. Magi gin weche mabende ne giwacho e kinde iko moro e sub county ma Seme mana gipimonwa koda migosi Seth Ocheng mano MCA ma Market Milimani Ward. Wan jo ODM weche sani biro kama ng'eny. Dr. Nyikal nyocha wan kodi kata kendo nyocha tagi cha maber. Pesa osekel ka 40 billion midwa ger go hostels kata mane colleges ma wan go ka. Omiyo wan sirikal William Samoei Ruto ne ma wantie kendo ma wadhi support 2027. President ukoro kwadwar mana kaka buru nyo wacho to wadwaro ministers mang'eny 2027. Wadwaro kata ministers 20 kata par gi kombe mamoko mondo jowa obede ang'o e sirikal mane kama wantie. Ka bende korka kore jalup gavana sirikal kaunti ma Kisumu Laktar Matthew Owili to nokwayo mana riwruok mar oganda kowacho ni mano eka oganda jokanyanam nyalo go kwan kod piny owacho mabiro. To sani nyaka nyo baba nindi chunywa chandore. Ng'ato wuok koni owuoyo kien, ng'ama chielo wuoyo kien, ng'ama chielo wacho mare. Joluo waparu diriyo. Mae samono benu wariwore moloyo nikech sani onge thuon ma wanyalo pimo gi thuon mane wan go mane wang'e idewo cha. Koro wariwore to wariwo bende party mar ODM. Migosi Owili koro tielo ni nyaka gibed kod duol no ero ma bende ginyalo bedo go e mesa kod duond buch siasa no ero mano mar UDA. Ka bende otielo ni ok giri manyo kom matin ne jalup jatend piny owacho ma pacho ka endi e kit kweth mag kombe mamoko. Jomoko nyo wacho ni Dr. Buru wacho ni ok odwar deputy president. Uwinjo kanye. Ka uni ng'ato ubiro nyako ne kunyalo weyo gimoro wan gi mwang'eyo ni we are not going for anything less than the deputy president position and many other positions with it. Kanye mwachako godo negotiation. Ka korka kore jaod bura ma Seme Laktar James Nyikal to wacho ni party mar ODM en man mabende nyaka giti mar tego maliche mokalo. Wan wacho ni party mar ODM e marwa. Kidwa winjo gima ODM wacho chikiti ne jatend party miluongo ni Oburu Oginga. Nitiere mang'eny machap ni jomatindo ni e iye, jomadongo ni e iye. Party maduong' nyaka bede ji man gi paro mopogore. To kwa biro romo, mwa biro bete buchwa maduong' moriwo jite mar convention. To gimowuok kanyo ema wawuothogo kako oganda. Kwa dhi moloyo kwa timo mano to walal. Kata kuri urugi ng'ato sama koro udhi e wach mar kura. Gweno ka gweno dok ang'o odgi. Ka bende jotelo go ekono oriwre paro ni pogruok mane duond buch siasa mar ODM en man mabende owinjore koro nyaka gikedi kendo gitieki. Ka Laktar Matthew Ocheng Owili jalup gavana e sirikal kaunti ma Kisumu ne okokoso ote ne jasiasa Okech Sala. Party mar ODM is a party of order. Manaka the Anglican Church. Waero jite kendo waero mheshimiwa Sala Okech. Aere kabisa nikech anja komo siepna no siepne kendo introduce wa.
to gima nyako ng'e ni gimoro amora motimo, we have a party structure that must be respected. Anyawang'ano sewacho, I support her 100%. Nekala TV kuoke Kisumu County and Justus Sadoyo. Machiele ni jor buche mapacho kaende pod medo pako malich mokalo ng'eto manyoche ne ogoli kod doa mabende koro ne oyango kanyedo ne omenda mag kuonde chung' od buche manendo National Government Constituency Development Fund machuok NGCDF manendo moluore gi chike kendo koro biro medo tiyo ne jod buche kuonde chung' od buche duto 290 mapacho kaende ka otelnegi kod jaod bura nendo Mumias East Peter Salasia oyango ni omenda makamano osechwalo chenro mag dongruoge mathoth malich mokalo kuom mano endo winjo bed ni mede mar mondo mi jopiny koro med yudo ber kama gi oyango kar chung' od buche nende kinde mabende koro nosidho ayanga chenro nendo mar chiwo tiegruok ne joriemb apiko moyaw kanyindo 200 ma kony kod omenda makamago ka oyango ni omenda mag kuonde chung' od buche osekonyo malich makoro do nendo mar ywagruok kata kuot of apila ne okonyo gi malich mokalo mar mondo mi gimede tiyo kod omenda go eko. Wish you all the best. Mheshimiwa, I wish you all the best on my side. Mambo ya CDF tunataka tushukuru the courts ya kwamba CDF is now a constitutional fund. Na ni kwa sababu hii CDF is the only money ambayo haina wages mingi katika the entire nation of Kenya. Because we knew when Kibaki devolved this money is when Kenya ilianza kuona mwangaza. Ndio watu walikataa kuanza sasa mambo ya harambee katika mashule ilisimamishwa. Ndio tumeona mashule za magorofa zikijengwa, ndio tumeona watoto wakisomeshwa, ndio tumeona saa hizi mashule zinanunuliwa mabuses, tumeona chiefs offices police post zinajengwa na mambo mengi ambayo iko coordinated na mambo ya CDF ama national government. And I want to thank the courts for telling the Kenyans ama for saying ya kwamba ama kutoa ile judgment ya kwamba CDF is now a constitutional fund. Na hii ndio tunataka tuombe, kwa sababu wa Kenya wako na testimony mingi about the functioning of this CDF fund. We want this CDF fund itoke from 1% to 10% of the national government revenues ama ile income ya national government, ili ya kwamba mambo ya maendeleo ifike katika kila kona ya nchi ya Kenya bila mapendeleo, bila kuona kwamba huyu ako katika serikali ama hayuko katika serikali. Na hiyo ndio itafanya nchi yetu ya Kenya ikuwe Singapore ambayo wanataka iende. Lakini tukiendelea ya kwamba wale wengine wenye wako katika serikali ndio wanapata maendeleo, Kenya cannot go forward. Na sisi tunajua mambo ya CDF iko na accountability mingi sana, all the way from the office of the Auditor General, from the internal auditors of the CDF board and other organizations zingine zinaangalia mambo ya CDF. Kama chile ni luoro kromako ganda ga kama wuok gwe sabo county ma Kajiado North kalawore kanyedo kod kwan mathoth mag punde moyo 34 manyaka koro gi kende ni ndio seyange gwenge makono ka ichichni ringrege bende koro se chwale kuonde ge koma inyewe ringo mantiere county onogo kanchiel kod manendo ma Nairobi ma ibire kinde mabende nyamburu kariyo kidonendo mar Probox koro ne onde kanyendo kanitiere kod ringo kama gyoyange koda komanda mar obile gwenge makonendo Morin Kuto Chepkemboi bende oyango ne gi kinde ni ndio se chwale gi tesendo bilanendo makisa mesa ka jopiny bende koro nyiso luoro margi kalowore kod lal mag punde gi mabende koro chwe yango tok chika bunge makonendo kendo ringo iusi kunde uso ringo. Wenye wameuza hatujui kama wameiba. Kwa hivyo hata tunaweza sema ni zimeibiwa kwa sababu kwa nini wamekuja kuchinjia msituni? Kwa nini wameleta mali kama hapa fiche kama ni vitu halali? Kwa hivyo sisi tunaweza rule ya kwamba hizi vitu zimeibiwa, hizi wameibiwa kutoka mahali fulani
na wamekuja kufichwa msituni ndio wasipatikane. Asante sana. Kwa majina naitwa Edward Mopel, mimi ndio senior chief wa eneo hili. Ndio tukakuja tukaongea na askari, tukaweza kufika hapa, lakini kabla tufike wenye walikuwa wamehusika wakaweza kutoroka. Lakini tuliweza kupata magari, tulipata truck, vanet na probox na pikipiki na pia visu wenye walikuwa wanatumia kuchinja na wakatoroka, tuweza kuwapata. So tunashukuru pia idara ya polisi kwa response ya haraka. Tunashukuru pia raia kwa response walifanya haraka kusaidia katika community policing. At night it was around midnight, that is 00:00 hours. I was caught that there is some donkeys that have been slaughtered in this area of Olerian village. So I took responsibility personally with my officers, and we attended to the scene and we made sure we secure the scene and it was documented. So at the scene we were able to recover 2 motor vehicles, that is Toyota Probox and a Vanet lorry, and 1 motorcycle Boxer. We were able to impound them and escort them to Kisamis, that is Polipolos, where our officers are situated. Currently, we are engaging with stakeholders for the public health team so that they can help us as possible. So, as you can see, what happened, there was around 34. Kama dhika dhawada na mchumbe wa yudo na ija urbana na ndoma malende Mikae Amena Laura Mnyanzi Kurogie Kindeniende Osiro Gilwedare yo paru nendo marne gujonjore Musabedo kachanda ugande gwenge ko makadhawada na mchumbe gare counties makadhawada na mchumbe kwetho nogo magjonjore mungereka kama waza kaotuwa kinde chendo mage gwenge makonendo Oyango ne Osiro Gilwedare yo paru mogoli kura regional commander makonendo Ali Nuno Moyango ni jonjore ge konyaga kurokao konge mage marmoro michendo magarite kwe odogie wange Kamikae Amena bendo kwere malich mokalo jokenera ticho ganda gwenge makono Moyango ni sani kuruka wuokoko ka kwedo wachinendo madwaro nego jonjore geko to ekinde mane jonjore nene go ganda makono kachiro koda mayo gi mondo gi tukoro negilinga komanda makono endo Ali Nuno nyocha na usingo mari biro neno ni jonjore go eko mathoth gi gino rowere mosebiro katiyo kod gige lweny mopogore monjo jopiny koro onegi nono to giwere koda timbe mag njore. Hata juzi 2 weeks ago in Malindi kuna mzee mmoja wa kijiji alijitokezea yeye kama shahidi kwenda kuzungumza pale station kuhusu vijana wa vipanga. Sijui ilikuwaje wale vijana ambao walikuwa ni wako nje ambao ni marafiki zao wakajua na wakaenda wakamuua yule mzee 2 weeks ago, sijui 3 weeks ago. Activists walikuwa wako wapi yule mzee akiuawa na vijana wa vipanga? Hakuweza kuzungumza masuala kama haya. Let the police do their work. Tumechoka. Kama wewe unalalimishwa na nini wewe? Kama unajua mtoto wako wewe si woza na wala hana tabia mbaya ya ukorofi huko mitaani. Wanaolalamika ni wale ambao wanataka kutumia vijana vibaya. Lakini wewe kama mtoto wako yuko vizuri una wasiwasi gani? Na hii ni onyo pia kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu mimi sitaki kuja kuliliwa. Wewe kama unajua mtoto wako ni mtovu wa nidhamu na anasumbua huko nje, mkanye. Maana ni kubaya. Kama oda imetoka mjue mimi kama kiongozi sitaingililia ile kazi. Kwa sababu vile sikubali wananchi kila siku na wazika kwa sababu ya vijana wa vipanga. Pia mimi mwenyewe pia siwezi nikakubali. Kwa hivyo vijana mujichunge. The shoot to kill order is out there na msione kama ni mchezo. Watu watauliwa kama wewe ni mhalifu. Lakini kama wewe si mhalifu hakuna kitu ambacho kitakutokelezea. Tumeelewana vizuri hapa? Na kama ni activist msisingizie kazi ya mapolisi peke yake. Pale wananchi wanapouliwa, wanapoporwa mali. Kuna mzungu juzi Malindi pale, mchana peupe saa 6 ya mchana amekatwa mkono. Yes. Si wako hapa mapolisi?
Kuna visanga vingi ambavyo vinaendelea. So sisi tutaendelea kunyamaza mpaka lini? Tutaendelea kunyamaza mpaka lini? Wacha polisi wafanye kazi yao. That is my stand. Kwamba polisi wacha wafanye nini? Kazi yao. By saa 2 saa 3 wewe hakikisha wewe na mtoto wako mko ndani ya nyumba. Mtakuwa saa 7 za usiku unazurura unakwenda wapi? Usalama ni ya maana kuliko kila kitu. Usalama ikiwa mbele, kila kitu inaenda sambamba. Si ndivyo? Sawa. Ejaneno mara yena mar murumia kawiyo mokonge kidiene ndi mar derudo chengo duogo bang nyiri machoka kumanendo umed mana kete Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Gima kelo mor e ngima dhano mopogore gi chiemo michamo en mana thum. Omiyo kaw kom ywari machiegni mondo wasud machiegni wabudh in style kanyakla. Network koda puonj ngolo mayom madugo chuny kete mane Kala TV kama an jaduong' Ochweda kaachiel kod an Monica Nyandhiwa kata Money Make kod an DJ Matoma Trizi Oda Kinya kwa Nyogina kilo ni chenro mar budho in style mopoto chakre wuok tich nyaka tich abich saboro nyaka sapar. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo jatend migawo mochung' ne chenro go mag tuke pacho kaendi Salim Mvurya omedo kwedo marich mokalo kweth makwedo piny owacho mong'ere kaka United Opposition ma oyango ni osebedo ka koro goyo siasa go mag pogo oganda kaluwore kod dhoudi magiwuokie pacho kaendi ka olose kwenge go mag Voi e Taita Taveta kinde manodhi yawo chenro mopogore opogore kaachiel kod nyiso jopiny dongruoge ma piny owacho mar Kenya Kwanza osetimo. Oyango ni jotelo makamago e kinde mane gintiere telo ne ogichwal chenro mag dongruoge gwenge mopogore opogore to moloyo kadhood nam chumbi kono. Omiyo gi kinde ni endi gidwaro mar mondo mi gichak giduog kendo gipogo oganda ka oyango ni piny owacho mar William Samoei Ruto sani chwalo chenro mag dongruoge maonge dewang' e gwenge duto. Nyinyi ni watu ya tutam. Hajakuja Mbololo, tunamngojea tu, si ndio? Hata mwisho wa dahari. Basi Haika, mheshimiwa wetu Haika, mnajua vizuri. Mimi, I want to tell those people who are competing with William Ruto, please find a formula of defeating William Ruto. Your name and your tribe will not give you victory in 2027. What will give you victory is what you will do for the people of Sagala. What will give you victory is how you will empower the women of Sagala. What will give you victory is how you will bring water in Sagala. Na
na William Ruto ametufanyia hiyo maneno. Endelee asiendelee. Na ile habari nyingine ni kwamba barabara ya Maungu Kasigau wiki hii itapatiwa kontrakta ili yaweze kuweka lami. Hiyo Maungu Kasigau sinapita hapa Buguta ama itaruka juu? Si itapita hapa? Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hii serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ndiyo serikali ambayo imewajali wa pwani. Ukiona mimi ni waziri, inamaanisha tunakaa kwa meza ya maamuzi. Na kwa sasa hivi hakuna mtu hata mmoja amechaguliwa kwa chama ya UDA kama delegate. Tunaelewana? Ya kwamba ile uchaguzi ulipita ulifutiliwa mbali, ulikuwa sasa ni null and void, umetupiliwa mbali. Kwa hivyo kila mmoja sasa ana haki ya kujiandikisha kama delegate kwa nafasi yoyote. Pia ziko nafasi za members. Kuna nafasi 7 za members ambayo tunaweza kujiandikisha. Katika nafasi ya members, hapo wanaume wanaenda kujiandikisha na wanawake pia wanaweza kujiandikisha. Serikali ya Ruto imechapa kazi. Na kama wakati ule President Ruto aliwashinda wakiwa ndani ya deep state wale wengine, sasa hivi yeye mwenyewe ndio nani? Ndio deep state. Sasa watamshinda kweli? Na yule mwingine alipokuja alisema kwamba Taita Taveta hamna shares, si ndio? Sisi hatutaki siasa za ukabila. Hapa mmeishi kama makabila tofauti. Pogruok mapek pod medo geno mar medo nenore duond buch siasa nendo mar ODM maendi en kaluwore kod dhok mabende koro goli kod jatend migawo mochung' ne weche geko mago maende pacho kaende John Mbadi mayango ni jagoro mar duond buch siasa nendo ma en senate e kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna nyaka koro wuogi e duond buch siasa nogo. Mae biro bang' jotelo ma ok mor kod winjruok mar UDA kod ODM nyocha nobago romo nendo mar siasa e kaunti nogo ma Busia kendo singo mar biro neno ningang ODM okoriwore kanyendo koda piny owacho. Kaluwore koda John Mbadi oyango ni Edwin Sifuna bet mare ODM osechopo e giko mare kendo nyaka koro wuogi kama en gino mabende pod dhi medo kelo pogruok kaachiel koda paro mopogore opogore e duond buch siasa noendo. The party ODM is a very solid party. And I can tell you for sure there is no way that ODM itasambaratika. ODM will remain solid the way Raila left it. So long as some of us are still there. There are people who think now people like Mbadi cannot play politics. We will. And we will make sure that ODM is strong on the ground. We will make sure that we talk to our people to remain steadfast in ODM under the leadership of Oburu Odinga. Oburu has been steadfast behind Raila, even though Raila is younger than him. But he did not in any way fight the leadership of his brother. He respected his brother. Therefore, we must also respect Oburu Odinga for the leadership that he has. But one thing that I want to tell ODM leaders while standing here, and I can see some of the leaders are here. The message I want to pass to ODM, if you think that ODM will remain solid by having everybody who has been there, including people whose agenda is completely opposite what ODM wants, you are daydreaming. You are daydreaming. You must allow some people to exit ODM at this stage. If someone does not want to agree with ODM policies, with the policies that spelled out by the party leader after convening Central Committee meeting, that person should be left to go, so that we can see how many people he's living with. Someone like Sifuna will not remain in ODM because already is conflicted. He is now selling the agenda of someone else. Why are you pretending? You cannot keep him in the party. He is gone. Allow him to go. When I was chairman of the party, and Ababu Namwamba wanted to behave like he's behaving,
I made sure he left. I convened disciplinary committee against him at the SG. And by the way, let nobody cheat you. At the SG is keeping documents of the party. That one we changed a long time ago. We created trustees. We sat down. Sifuna does not even know where the registration certificate of ODM is. He does not know. If he has seen him, let him take a photo of that certificate and put on WhatsApp. He can live with the people he will live with. But the party will remain cohesive. We need a cohesive outfit. Not a party where the party leader says this, then another official says the other. Today they are in Busia, selling an agenda we don't know. They are saying Raila did not leave us in Broadbase. Who took Mbadi to Broadbase to government? Did they question him? And he died while we were in government. And he said that 2020, up to 2027, after 2027, hata bado tutaendelea kufanya kazi. That was Raila Odinga. But even if he did not say that, where do you want us to go? Dikado wadana mchumbe wayudo kanye ndonirigo ndumaro Gandaluo mubuke kaunti mo Mombasa koronyiso mor margi netende kaunti no Mombasa motele koda governor Abdul Shomad Asarif Nashira kumiye marmuro mikroneni chiemo chwanle joponde esikunde dute kaunti no kagitwa koda jofambo e karbagoro monendo Ronald Ngala giyango ni okang makamane nden madineno ni joponde matota kurobedo esikunde kalore kode chiemo bende de mege kendo giyango ni mano endo enokang makurobe kendo dibero chendo ge koma gisomo kai kidenendo chendo nogo ne oyore koda nyithindo mopogore kanyakala koda jonyuol mabende no bago kang matend county nendo okao. Statement by the Luo Council of Elders and the Raila Amolo Odinga Coordination Team, Mombasa. The Luo Council of Elders and the Raila Amolo Odinga Coordination Team in Mombasa warmly commend the Governor of Mombasa for the bold and progressive restructuring of the county bursary program to incorporate a school feeding component for all public day secondary schools. This far-reaching intervention, which effectively reduces school fees by approximately 12,000 shillings per learner, represents a practical and transformative step towards easing the financial burden borne by families and ensuring that no child is denied education due to economic hardship. We recognize this initiative is a significant milestone in advancing the long-standing vision of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, whose lifelong commitment to accessible and eventually free education in Kenya was anchored on the belief that education is the most powerful instrument for social justice, equality, and national development. By addressing one of the most persistent cost drivers in day secondary schooling, meals, the county government of Mombasa has translated this vision into a practical, implementable policy framework that delivers immediate relief to households while strengthening long-term educational outcomes. The council particularly applauds the coordinated approach between the county government and the national government, including complementary support to the national government Constituency Development Fund programs, which enables parents across Mombasa County to reasonably expect school fees of between 1,000 shillings and 2,000 shillings per term. This model of intergovernmental collaboration offers a viable pathway towards progressively reducing the cost of education nationwide. We further commend the formalization of this reform through the historic agreement signed with the boards of management of all public day secondary schools at the Ronald Ngala grounds in the presence of national and county leadership, education stakeholders, and community representatives. Gikanyo bide makele gi komrami weche manyene kideni di madiru du chieng trude sa pare wange ikidenyo nogo mar podho chieng maduogo koda weche mamoko thotha kaka gimedo molo no mesa maro mar kawo weche manyien kaido kamano kubne bedo koda chakruok nyaka gi komedo mana kete Kala TV nyinga Joash Odhiambo Mitula.